Nyakoro mgajuang dakika 25 tok saa 3 mar okinyi machiegni sud machiegni modwago mbaka e chenro mano mar mbaka oromo. Juma mokalo nyakoro mgajuang nyithindo noloro to kata kamano kana giloro jumani waneno penj mopogore opogore ma bende nochako penj ma KPSEA gi KJSEA nochako kata kamano KPSEA norumo KJSEA biro bedo ka rumo juma mabiro chieng' tarik 3 dwe mar 11 mano mar higani. KCSE nyakoro mgajuang ma bende nochak chieng' tich ariyo mar juma mokadho bende dhi nyime ka bende hotese hie nyakoro mgajuang ang'eni gisebedo ka gitimo oral gi practicals kata kamano otese mag penj gibiro bedo ka gichako timo mano chieng' tarik 3 dwe mar 11 bende juma mokadho. Manyiso ni nyaka sani nyithindo manoloro gintiere koda dweche 2 nyakoro mgajuang chakre sani nyaka higa manyien. Kaka jonyuol kaka nyithindo nego bed nuritoru nade e kinde rusa. Wang'eni kinde makamagi jonyuol samoro wuok ga oko mano mar dhi e dwar mar mondo mi giyud omenda mar konyo familia. Te kinde mabende giwuok in kaka japuonjre mabende samoro kore nena sani. Iritori nade nikech arita chakre kuomi kapok ng'ato nyisi mar mondo mi ritri in iwuon. Mane mbaka mabende odoro goyo kaka jonyuol ere kaka wanyalo rito nyithiwa gi kinde mago mag rusa mabende koro lach makama. Arwakini machiegni e twak ang'eni posters niseneno kano kineno nyakoro mgajuang anyisi welo mabende ntiere godo. Ayudo thuolo makende kendo mar bedo gi Joan Mukami mabende nja hocho. Joan nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Amoso nyikwa Ramogi kamora mora munenoa gokinyi makawuono ni nyithindo moseloro amoso uta ageno ni untie kanyo wadwago mbaka wawuo mondo wapuonjre. Erokamano ahinya Joan. Kopogore gi Joan nyakoro mgajuang bende okang' mokwongo ntiere gi Lawrence Jabuya mabende en japuonj rawere. Lawrence machiegni. Erokamano. Ambe aduoko erokamano maduong' ne thuolo mar bire Ramogi ka. Mokwongo tik dak wa mos akaw thuolo ni makende mar go mos ne family mar Jokodinga kuom wito gai marwa mar Raila Amolo Odinga. Atimo mos makende ne familia ne mama Ida ne jo ODM. Atimo mos makende ne oganda jokanyanam to gi jokenya duto to gi Afrika to gi piny mangima kuom wito wuoyi maduong' machalo kamano. Erokamano ahinya kendo arwakini machiegni twak nyakoro mgajuang mondo ibed kod twak ioronwa ote live mago te machok 3-6-000 mbui mago oganda bende yudo wa achiel kachiel. Aneno ka ntiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar Citizen Digital. An owuon nyakoro mgajuang yude fan page mara e mbui mar Facebook aluongra gi nyinga mar Sharon Ong'ao machiegni e twak. Kachako mana kodi Mukami nyithindo loro. Ten loro iwacho ni it's a very long holiday. Kan nochako tam mokwongo ji nakasore gi somo nikech wakasore mar mondo mwane kaka curriculum rengo mondo watie curriculum. Sani koro kaka nyithindo loro gibiro bedo ka gidhi klese manyien mano higa mabiro. E kinde mang'eny nyithindo loro mor ntiere modhuro to mor ka ntiere modhuro mor bende nyalo biro gi hinyruok mopogore. Achak kodi kaka Joanna ne nyithiwa maneno gokinyi makawuono. Akene nango minyalo nyiso gi ahinya holiday e kinde rusa. Mokwongo adwa nyisogi ni gitiyo tich matek. Gisetiyo matek, gitieko higa gidhi e klas manyien to are higa ne chak nyaka koro giko higa ni en tich matek ma gisetiyo gin jonyuol gi jopuonje. To koro mana kaka iwacho wan gi holiday mabor kabisa. En dweche 2 ma nyithindo gi dhi bedo ot. Koro mondo gikonyre kik wigi wil ahinya gi buge. Ang'eyo ni onego bed ni giyweyo higa osebedo mabor lakini wigi kik wil ahinya gi buge. Koka jonyuol be ang'eyo ni ji odich ji manyo mondo gine kaka ginya konyo nyithindo kaka ji nya chiemo ji nya dhi skul. Lakini mano ok min ni koro ok ibed gi saa mabet gi nyathini osebedo gi janyuol ndalogo duto osebedo gi japuonj ndalogo duto. Koro sani ni in kaka janyuol oduok ni nyathi bed gi nyathini ng'e nyathini. Gintie dholuo moro ma jonyuol ohero tiyo godo ni nyathina ok nyal. Kisebedo janyuol mano dholuo moko nego bed ni tiyo godo nyathini ikiae en gi jok moko gin gi jopuonjre wetene gimoro minya bedo ni in ipuonje ot ka opogore gi gimo dhi puonjore e skul kuchacha to opogore gi gimo dhi puonjore ken gi nyithindo wetene. Koro kaka jonyuol wapuonjre mbaka moro minyisi ni nyathini otimo kama kata ka entie skul otimo kama wawerego gi dholuo wacho ni nyathina
ok nyalni nyithindo gibiro buogi. Yes. Iwacho kamano maparo nitiere meme kata mana picha moko maneno ka ji osebedo kaka e mbui magi mopogore opogore WhatsApp e kind mamoko kendo un bende usenenogi makoro wacho ni koro nyithindo koro wawenu kanyo koro ubed principal ibed teacher on duty ne nyithindo mantiere boarding koro ine matron bende ne caretaker tiga ka jonyuol samoro kotero nyithindo e school to nyithindo samoro inyore hinjo ka waseyo jopuonj nin kanye samoro bende nyathina ni kiki gone koko nyathina ni keke chwad sani temo nang'o makoro ine principal gi teacher on duty aro keto akni machiegni jabuya mana paro minyalo somo kotenre kod nyithindo rito gi kinde rusa. Okay, ambe mana kamano nyithindo setiyo tich maratego magitieko tam makoro gin dala to rusa ni duong'. Kendo nyithindo gi ang'ini jonyuonwa gimanyo kendo jopuonje tiyo ga tich maduong' kabisa mondo giket nyithindo gi school gikawo ga a lot of responsibilities to sani kaluwore gi uchumi to gimanyo be to gi sani lony mar piny iyudo ka nyithindo gi thothgi gin kendgi kata wegi gi jotije mag dala kata mag udi koro wang'e maber ni sani nitie challenges mang'eny to en responsibility marwa mar jonyuol to gi mar a community nikech ng'eni nyathi nigi community mang'eny nyathi en ng'ama nitie jok moluore koro nyaka wate wang'i kaka warito nyithindwa gi e muda mar holiday maduong' ni. Iwacho ni en collective responsibility. Iwacho ni ting'en mar janyuol, ting'o kong mondi en mar nyathi kata mana japuonjre, ting'en mar janyuol, kanisa bende nitiere gi ting', community bende nitiere gi ting'. In iwuon nyaka orom gajwang' kineno kata mana ka nyathi moro koso, samoro kaka nyithindo samoro ero tuke magalagala. Bendi nyisogi ni weuru tugo makamano kusiwacho ni an manok mara an ba dhi kama dhi aparo ni Joan kanye ma wachake godo nikech samoro ting'o ok nyal bedo ni mar jonyuol ng'eny nyalo bedo ni in gi nyathi ka tionge go to kineno ka nyathi machielo timo timbe manjao kata mana maricho bende kwere mane penjo maduong' Joan. Piny olokre Sharon, wanyagombo wacho ni en collective responsibility ma jite rito nyithindo gi. Piny olokre. Japuonj wacho ni sani nyathi ok en mari kendi, en mari en ma janyuol, japuonj, kanisa, lakini mano ok en adiera. Sani piny olokre, nitie chike mopogore opogore. Ok inya chwado nyathi ng'ato, ok inya kwero nyathi ng'ato. Newach ikia kaka nyathini odak gi jonyuolne. Nyathi nya bedo ni timo marach adiera, lakini janyuol ok dwa ni omul nyathino, okwer nyathino, newach in mikwere ni orach. Gima nyathini timo ni en gino berne. Ne kaka wacho ni generation opogre sani wantie generation mar mama gi baba mama kata timo mana marach ng'ise ni kiki kwere ong'iyo ga kamano obro ywak koro mama otimatima baba otimatima ok tali koro kata ka wadwa gombi ni wakony nyithindo gi kanyakla obed ni en kanisa obed ni en e gweng' moro kata e skul obedo matek newach jonyuol sani oliero mana wach ni nyathi ok kweri nyathi ok tali koro ibe iluor kata king'iyo gik matimore e mbui iyudo ka nyathi manyako kata gimoro timore ne to nitie nyathi mawuoyi machiegni manyakonye to komuli afadhali okaw video magino katimore ne nyathino mondo bed ka evidence nok no mulo wach onya dwaro konyo nyathi na diere kane nitie gima notimore ne kich kayo nyathi moro to wuoyi moro nitie machiegni manyakonye but ok no mulo nyathino no onya dhi golo ne law mondo konye golo kichno to wach ni notimang'o nodwa bambo nyathino koro kik moko timore piny bo oselokore kanda makamano ne TikTok mana kaka iwacho kendo nitiere jal moro boka kanda wacho ni nyathicha kendo ne nyathi manyako kich kae to kanyal mule ok onyal mule wacho ni kich kae no wasechopo kanyo make idhi konyo nyathi to kata nyalo kaka gimidwa bambo ibo wacho ni bambo nyathino to nyathino bo wacho ni koro obedo en wach moro matek oteri ka polis to kaka idwa pimo ni an natimra nade akonyo nyathini obedo koro wach moro matek koro kata kaka wagombo konyo nyithindo gi to mana kaka ni wacho be sani wadak ni janyuol japuonj notimona kama japuonj notimone nyathi kama ero koro jopuonj oduokonu un jonyuol ube koro ubede principal ubede deputy une kaka nyithindo gi bet kodgi ok yot gimoro kendo madawach Sharon nyithindo gi are very manipulative ging'eyo ni in kaka janyuol ihero achiel ariyo adek koro sama gin kodi no odhi timo achiel ariyo adek kakidware cha newach in kode samoro matin ichiwo gokinyi duogo gotieno iwegi samoro jarit moro marito gi e ot kae jarit ni ok nya kwere na jarit ni kotale tidhi riembe
Koro nyathini timore kako dwaro sama ionge cha. To sama intie to nyathi maber. Be gimomiyo poda asisitiza niya kaka jonyuol dholuo moro mwatiego ni nyathina ok nyali. Samoro ji odhi strike ting'isi ni nyathini ni ema no organize strike e school. Titambore ni nyathina ok nyali. Anan jadolo odwa ka walemo kata ng'ama kama. Koro obedo wach matek. Iwacho ni nyathi nyalo rwenyi. Nyathi nyalo rwenyi. Makoro wacho ni ki okonyal inon. Newach kineno kaka otimore sama intie. Opogore gi mbaka ma japuonj pimoni, to opogore gi mbaka ma nyako kata wuoyi marito gi e ot kaini pimoni. Koro ineno ka gima japuonje mok dwar nyathini. Kata ng'ami keto ni konyi e ot ka sama ionge ni emok dwar nyathini. Koro en wach mabet tek, lakini kwa keto pachwa karachiel to wanya konyore. Mana kamano. Tadaro mar mon mwasum paro Jabuya mano kotenre kod koro nyithindo nikech wantiere koda nyithindo tieng'a achne didek. Nitiere matindo ma pod irito. Ng'eni matindo magi to moseloro skul. Nitie moseloro skul gi makata mana pok ochako. Mano nyalo ruogi kamoro achiel ma pod nyaka riti. En kama ka janyuol ne owuok te nitiere gi jal marite e ot. Nyalo bedo ng'at mindike e ot kacha mar mondo mi orite. To nitiere kidin machielo magi nyithindo samoro mantiere boarding school. In kaka janyuol samoro ung'iyo bedo kendu to koro nyathi oduogo. Koro ng'eni en ok odwar jarita nikech en nyathi mong'eyo gik manyalo bedo ni timo tedo e kin mamoko. Arita gi koro nego bed machal nade. Wachaka nagi makoro ok ochuno nyaka janyuol bedi kata mana jarita bed maritoge. Magi nyithindo madong kacha isenyise ni lunch dhi timo kama tich bende wan ni pogo nyaka tich in kaw ma janyuol otim nang'o. To bende wang'e bayo bende nitiere bende aola mag mbese ka osiepe bende nitie kin mamoko. Okay, an kanyo da wach ni nyithindo man ka level rang'iny machalo kamano. Janyuol ng'ama rito nyathini. Janyuol nyaka miye chik maluwore kaka nyathino onego beni irito. Kata kewe ni jarit nyathi iluongo ni mboche. Kose ni tinde ng'ini wan joluo luongo ni house manager. Bas koro kanya house manager iwene no rit nyathi. Ting'e maber ni sani gi child's right osebedo misinterpreted. Miyudo ka wan tinde tek makata janyuol kende tek mondo mi okwer nyathini nikech oluor ni ratich nyathi idhi kethi. To maybe wa overright. Wanyalo bet ni kare ratich nyathini samoro ok wa understand malong'o miyo wamiyo nyithindo gi ginyalo bedo ni gikadho stages moko kata gitimo gik moko to kaka inyalo kwergi janyuol onge yo manyalo kwerogo nyithindo gi e yo makare. To nyiso ni janyuol kata ka samo we nyathine ni chien nyaka ong'i kaka nyalo monitor nyathini nikech nyithindo gi rembgi liet tukgi beng'eny. Aola beng'eny sani kaluwore gi yot mag simu, social media, gik mang'eny kamano. Koro aneno ni janyuol kopo ni janyuol matiyo to man gi nyalo gik machalo kaka CCTV inyalo kete yot, inyalo monitor kaka nyathi. Ang'eni mano to nyalo bedo matek ndio, lakini inyalo kete ma at least inyalo monitor nyathi kisendiko ne nyathi timeline gi gik monego tim routine mare every day. Inyiso nyathi ni ok onego bed ni wadhi nyithindo bahinya. Onego bed ni at least nyathi kata kopo ni in gi iwezo mang'eny timiyo nyathini some responsibilities moko matin. Ikone ni sami chiew onego orudh lake kende. Nyithindo matinde iyudo ka nyathi irudho ne nyaka lake. Ikone ni sami chiew nyalo tandaza kumiaye kaki chiew. At least nyathi dongo kong'e ni nitie responsibilities monego bed ni otimore nade odongo godo. Koro angero ni janyuol nigi tich ka to eyot ka be janyuol onego bed ong'i kaka monitor nyithinde kata kaka go simu, kaka nyalo gocho simu, nyalo gocho ne jatich okone ni to ng'ane dhi nade ba nyalo go kode. Ok ni gocho mondo ng'e ni nyathino to obotimo gino. Igocho mondo be create bond gi nyathini. Kata bed ni yonge. Yes, kata bed ni yonge. I create kode bond. Igocho mikone ni nyathi itimo kama boss, isetimo ginene be isetimo exercise be se ringo matin gik makamago mondo at least nyithindo gi wa keep gi on track. Wacho ni exercise bende nyaka gitimo. Ok ni gichima to gibeta beta. Yes, nikech yeah. Mana komana kani John minyalo meda winjo kanyo ka Jabuya oloso kotende kod keto CCTV wang dede ot kacha. Waloso ne kotende kod keto wang dede ot. Wang dede no onya bedo gima ber to onya bedo gima rach. Ne wach nyithindo gi ging'eyo weche mbui gi mang'eny kabisa. Ging'eyo weche technology kabisa. Koro ni nyawo ni riekori iketo CCTV kanyo
to gin ging'e kaka gi maneuver around CCTV ni notch CCTV ni okinya kete kamoro kaka bedroom kata chogi nigi koro ka nitie gima ne gidwa timo gibro timo whether nitie kata onge to be onya konyo mana achiel to mar ariyo mana kaka japuonj wacho ni nyithindo gi obed gi routine los ne gi routine notch ka nyocha gintie school nitie sa chiemo nitie sa timo exercise pino nitie sa koro gibedo gi routine mar timo gik moko e ot kae ging'e kaka gik moko timore e ot kae to outside that routine nyaka ibed gi gimoro ma reward system en ang'o ma nyathini ohero koro ing'ise ni kichiew kawuono mi ipedho kitanda ni ikonye tedo iyweyo kata ot to kochopo giko week titimo gigi kama tiyudo gima kama koro kong'eyo ni there's a reward system mar timo gik modhi to koro otime kae en gi chuny mamor to time kohero mopogore gi mano nyithindo gi bende onego bed ni waketo gi modich nyocha gintie skul ka nitie gik moko kaka skul mapuonjo ji gimoro kata kaka tedo kata ka gin co-curriculum activities kuonde ma nyithindo nyagwe mpira koro ing'e ni sama kama nyathina odhi puonjore gima kama koro obedo gi skill moro mopogore gi gima osome skul mano be koro miye okobede mbui sate okodonje aola to otimo gimoro manya konyo ngimane bende aparo ni mano ni kare nikech kinde ma kamagi ok en ga mana somo kende wang'ni nyithindo nyaka som nikech dweche ariyo gin dweche malach ahinya osom kata mana storybook obede kata mana ging'eyo ni wachang'o ahinya nyaka bende odhi kata mana grade mamoko gi ajaneno kata mana kaka sani tuition ng'eni bende nokum tano ka jonyuol moko bende kawo kata mana jopuonje nikech jopuonje ng'eni bende koloro gin be gidhi dala gi yweya ano kaka jonyuol moko kaka jopuonje moko tiego ne gi nyathi nikech nyathi tinde king'iyo kata mana grades ma bende gintiere chon chan inyalo keti ni marks ne yudo 40 ewi 100 tinde en mana above average extension e kind mamoko ma samoro kata mana kaka japuonj janyuol ok nyal mana gi kaka nyathini otim aparo ni me okang' makare ma samoro ka nyathini ok ber kata kwano ok ber kata English aparo ni bende ber kata mana ka imanyo negi jogo ek manyalo tiego gi to jogo ek manyalo tiego gi an anyalo bedo gi nyathi mantiere kata mana grade 2 to maduong' ni kata mana grade 8 mantiere grade 8 ni ng'eni nyalo kata puonjo ja grade 2 ni kosi paro machal nade Jabuya. Okay, iwacho makare nikech nyithindo mambele gin ga mentors na nyithindo machien. Iyudo ka nyathi mambele mani grade kaka 9 iyudo ka onyalo chiwo tiegruok ne nyathi mathin ni ma piny ka. Mama no dhi konyi kungo pesa. Mama no dhi konyi kungo pesa. Kata kamano be nitie sani lony manyasani ka technology wanyalo seye to be nitie ber mare nikech gi sani nitie yore mag digital literacy nitie yore ma inyalo yudo puonjruok e mbui nitie jok ma chiwo puonjruok gi e mbui nitie links nitie jok matimo gik machalo tuition gin gik mobedo synchronized to iyudo ka magi lony magi gik manyalo konyo jonyuol miyo keto nyithindo gi at least gi bed busy mondo wayud productivity mar nyithindo gi koro mano ber mar mbui mabe wayudo e kinde masani to ang'ini mbui nigi berne to be kendo girachne to bende minyalo medo Joan nikech kata mana ka ng'iyo ote madonja aneno ka jopuonjre mathoth jonyuol ero aneno ka oro messages kata mana ote machuok geto ni gibedo gi nyithindegi gineno wang' jowi ne nyithindo te maneno gin mara no usomo paro makama kik iwuond mana mama gi baba ni iwinjo to bang'e ka wan mama kata baba oseloko ng'e titimo mana meki gino mara ni puonj makama mwasumo ni iwinjo gi kendo ibiro bedo kiketo gi e tim Joan. An gima dawach ni mana kaka nwawacho ni jonyuol gi gidhi wuok gi manyo makoro kaka dwa gomb ni janyuol obed gi nyathine ong'e kit nyathine ong'e timbe mek nyathine nyabedo matek but gima dakwa jonyuol nitie jonyuol mantie biashara okondik gi ofis kaw nyathini ni itere kar biashara ni one kaka imanyo pesa one kaka otek mondo ya arego kinyi nyaka godhiambo mondo be opuonjre e yore mar ohala ni mitimono. Inya yudo ka janyuol timo ohala kendo ohala ni gemo ne pesa maber malich lakini en odwa ni nyathine obed daktari, nyathine obed jahocho, nyathine obed wakili kamoro. To gimokia ni ya onya chako puonjo nyathini iluongo ni mentorship. Kama nyathino nitie sanono. Koro wuok kodigo kinyi gidhi opuonje ni e ohanda ni mondo ne achop kama na gike kama atimoga kama kae amanye mich kama e kaka itimo kama e kaka ing'e kiloso
ohala kata kiloso lal. Koro nyathini kako puonjore ni kako medo dongo, iwacho ni i-create gimoro miluongo ni family business kata generational wealth. Ma kata sami onge cha, to nyathini nya endeleza ohala mar familia ni. Koro magi gik ma onego bed ni be timore e seche aina gi. To komedore gi mano be, water nyithiwa gi dala. Sani wadak kuonde ma nyithiwa gi wawuoyo mana Kiswahili gi English. Nyithiwa kia dholuo. Kata yudo ka koro e kend kae, mama samoro Nyakisi, baba Jaluo. Koro e odni ji ok wach dhoggi, koro gikia. Nyathini nitie ja grade 8 kata nitie mana dhi university, kata mana high school. To konya wacho dholuo, to konya wacho kata dhog min gi, okia. Odhi ong'e wedene. Wan kaka joluo wan gi kitwa gi timbewa. Nyocha walalo ng'at maduong' malich, jatendwa ma oganda. To gik moko nyocha timore mopogore. Nyithindo neno ka watero ywak, kaka watero ywak, kaka itero buru, kaka tok liel, ilielo ng'ato. Wapuonjre, wang'isgi ni wan kaka oganda ma joluo. Tho, ywak mani neno wa ywak cha, mano mino ni watero ywak. To minang'o, titime nade, mondo gipuonjre ging'e kaka oganda luo kitgi gi timbegi. Chalo, nitie gik mabeyo beyo oganda luo kama nyithindo kia ne wach, gibong'e nade ka dhog gi mokwongo no ema gikia. Taparo ni e kinde mabende koro nwaiko Ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga, nitiere paro mopogore mabende jowo somo puonj mabende jowo simbo wacho ni luo kitwa gi timbewa. Ka ng'ato naneno ka nilielo Junior, yes, to jiwuoro ni to ma en mana gini nyithindo nopenjo jonyuol penjo mopogore ahinya weche mago manyiena, tero buru ginang'o, ing'eni mag gina wacho ni kidogo oganda mag luo mabende nwatimo. En kar mane wacho ni konyo ohala Mukami. Adaro mar mondo mi onja na paro mabende jabuya bro bedo godo konyo ohala to krach mar mondo mi ng'ato kata mana nyathi osum paro ka onokwayo kata mana sweet ka onokwayo pocket money to ng'e kama omenda wuoke. Miyo kata mana wuoro ka ono biro ot to ni aola dendo John nyathi ong'eyo gima timore, gima omiyo ni janyuol wacho ni ool kata mana dendo John. En mana ni kata mana kantiere buore Nairobi kan ki chanto kora dak Nairobi kata mana gwenge mago makaluo asan bodo kata mana kaneno gi kidhi kata mana e chiro neno ka nyithindo ting'o mandas, oting'o machunga, oting'o lemo mopogore. Buore Nairobi kaneno kata mana traffic, nyithindo uso njugu e kin mamoko. Sata kata mana moko bende janyuol samoro kantiere dwar en nyathino we dala to osiepe aola marach, nitie nyithindo moko ma kwecho nyaka e traffic. To moko kuom gitomo nyaka gi nyamburko. Kanyo adwaro mar mondo mi walose tije manego bed ni nyithindo nego bed ni somo, nikech ang'eni ok tije te mabeyo ma jonyuol kata mana matimo ma nyithindgi nyalo timo. Moko kuom gi kata nyithindo kama tek kata kama rach. Okay, erokamano. Koro ng'eni familia gi opogore. Wan gi familia monyalo, wan gi familia man chien. To iyudo ka to be nitie jonyuol moko mabe nyaka koro wasomre kaka jonyuol. Nitie jonyuol moko be makawo advantage mag nyithindo. Iyudo ka nyathi ni rusa to golo nyathini odhi manyo omenda, en koro samoro en oyueyo, nyathi dhi manyone. Mano ng'eni misuse mar nyathi. Mano ok wati gi nyathi e yo makare. To nitie tije moko ma at least minyalo kono nyathi, to ma in still gimiluongo ni resilience kuom nyathini. Miyo nyathini bedo kodongo ka en ng'ama responsible. Tije machalo kaka nowacho ni nyathi kodhi samoro kodhi dala. Samoro kodhi dala, odhi kata ka dani odhi e puodho. Mano gima at least ng'eni ka nyathi dhi konyo dani e ndalo e puodho kacha. Ayena sani ma koth chwe. Ayena ma sani koth chwe ni. Nyathini odhi timo exercise, nyathini dhi ng'eyo be ni gimore pidho kama, gimore timo kama. At least nyathini en nitie bodo moro mabe ogolo. To chutho ka nyathi isoyo ohala chuth texture yecha ma e mang'eyo nyathini oginene nade. Nyathini omako ich ka nyathi manyako. Nikech odhi bedo used to odhi interact gi ji kacha, macha ng'eni kete okang' mane ok oikore ne. To nyathi nitie tije mano ka ponono ni en tich ma samoro janyuol okete to janyuol onge kacha. Janyuol onge kacha. Okay. To nyiso ni nyathini kata kitiyo kode to nitie seche mabe onego biti gi nyathini e tijini. Nyathini okikete wandi ni gokinyi morning nyaka odhiambo. Nikech ng'eni gimomiyo loro skul nyathi odhi oywe matin. To nyathi ka ywe matin to ok nyisi ni wiyi wil gi skul. To sani kawo nyathi dhi kete wandi full time. Nyiso ni nyathini onge kata saa monyalo timo ka achiel ariyo mamage. Koro onego bed ni be wang'iyo ni tije mage to e samaro muda maro manade ma nyathi onego bed ni bedo kodwa e tijewa. Mondo at least wami nyithindo gi be time margi mar mondo gitimre nade gitim go gik mamoko ma ginyalo gerore godo.
Aparo ni Joan minyalo mede wi tije mopogore opogore ma bende jonyuol koro miyo nyithindo. Mamoko bende janyuol samoro kia ni nyathine timo tich ma kamano. Mana kaka nawacho en puonjogi, ok tiyo gi nyithindo marach. Nitie difference between child abuse and training that child. In kaka janyuol, we achiu kata example gi samoro kitiyo hotel, kati timo ohand chiemo. Inya bedo ni hotendi ni timo maber malich. Itedo chiemo mek kienyeji kata mek joluo ma giherogi. Koro inya bedo kata ni loko rech. Kaw nyathini ni odiochieng' kata moro achiel kata ariyo e week. Tere one kaka idhi e nam, mular rech, miduogi, michwer, miwang' process no te. Mondo ng'e kaka oken tich mayot. Mondo be kata ken gi gombo moko kata dwaro moko ma ohandi ni ok nyali, to bedo ko wacho ni duoko gombo ni chien. Owacho ni mama wacha otiyo matek mondo ayud achiel ariyo adek. Koro an kadwa piem gi nyathi wadwa kata dwa donje peer pressure, tabo bedo katimone marach noch. Osedhi kodi na, osekawo rechno mochwero mowang'o moneno kaka ubet are okinyi nyaka odhiambo. Koro ma nyathi ma king'ise ni adhi tich, aduoga yud kigo dasta kati iluoko sende biluoko lewni, to ng'eyo ne wach adiera gima noneno ka nodhi kodi kama nitie cha. To mopogore gi mano be, mondo ng'e ni mondo pesa ni ochop kama chopeni, en process mane magiluwo. Ma kata sami onge cha, kati tuo ibet piny yoch tijini odwari. Koro nyathini nyadhi to time kendo. Ng'eni mama dhiga kama, to kao rech kuom jalupo ma kama, mo kao kuom ng'ane kama, ouso rech ni kowuok bei ma kama tiuse kama. Koro ong'eyo kaka gigo timore. Ok ni moro ma in koro idhi iweyo, iwe nyathi ma koro timo gimoro amora to baonge koro onge samo nya somo godo, onge samo nya iweyo godo. Nwach tugo be nyathi nyaka tugi. Nwach tugo nyathi be nyaka tugi. Mana kamano, to bende aparo ni paro ma bende ucholo ma kamano bende leo nikech samoro ka nyathi biro kata mana kwa pesa. Mama miya pesa, adhi anyiew go kata mana mpira, adhi anyiew go mana gima chala kama kama. Samoro kinyiso nyathi ni onge go, ineno ka nyithindo moko bende wenge gi bende lokore. Aparo ni kikaogi, weri gi tije andika kaka koro mwatimo kae ni. Samoro nyalo bedo matek na kelo nyathi ka ni mondo onekana mana kaka waliendo. Samoro nyalo bedo matek ka luwore koda chike mago mag kambi. Kata kamano, ohala aparo ni ber kitero ni nyathi mar mondo mione ka ono kwayo ka samoro wacho ni onge go, to bedi gi ng'e ni onge go. To kata mana kaka jonyuol, kik bed mana ni in onge go Januar to Jan. Sate, kata mana nyathi pok odhi to ng'e in kata pok ochak kwayo to wacho ni anao aonge go. Aparo ni paro makamano michwal. Wabede kama jonyuol, kata mana wayudo matin kako nyalo appreciate nyithiwa. Jabuya. Ere kaka jonyuol nyalo appreciate nyithindi. Kik bed mana ni wan kata kwawa kata matin manade. To wacho ni waonge go seche te Januar to Januar. Okay. Angini mano nikech ng'eni jonyuol gi be yuto mar janyuol opogore. Mano be koro kwang'iyo nikech janyuol be samoro manyo fika, janyuol manya achiel ariyo. To be ng'eni nitie be effect be kwa miyo nyathini mang'eny. Kwa miye mang'eny. To koro ma be nitie gi effect mare. Nitie kinde moko, nitie kuonde moko ma nyaka to nyaka kata ka nitie tinyalo tame. Inyalo kone ni inyalo tame mondo at least instill gimiluongo ni patience and humility. Imi nyathini koro dongo kong'eni gimoro nyalo koso, to kochuno ni nyaka na ayude mana kaka kwaye. Bende hibed ni kwayi kati ntiere godo seche te imiye. Miya ma imiye. Koro wambe kik wabed kaka jonyuol manago. Kik wabed mayot mar ndaro nyathi gi gift. Ma in kata poko moko be samoro kata poko e December, samoro kwayi gimom kwayi tini miye Januar to December. Mano be ber ndio, lakini nyalo ketho nyathini nikech nyathini odhi koso gimiluongo ni humility samo dongo gi jowetene. Nikech chieng' moko inyiewo, nikech ka ni chopo kama na kini miye chopo go kapu, teno ng'iyo mana ne okapucha. Nte tam kiny ikelo machunga kiny machielo ikenyo kama chieng' miyo ke goto koro nyathini gi tantrums. Sami onge goto nyathi ondolre piny ywak sawa kata kaka dioe. To jonyuol be watem kinde duto watem mondo at least ka nyathi okwayi gimoro, itemo be samoro ichopo e lweti mondo kik ikel be kosa ahinya. Ng'eni ka kosa ahinya cha be ma nyathi koro wuok oko modhi donje weche moko mag anjawo. Ema koro ketho rocho ngima mar nyathini. Ayanya Joan, aparo ni wamul kar basic needs mabende nyithindo ayanya manyiri nyalo bedo ni ntiere kata mana gi dwaro mar bedo godo kaka janyuol samoro. Bende rito mar mondo mi nyathini kwayi gik moko kaka sanitary towels, taulo mag ria. Koso bende kata mana ibedo gi nyathini manyako machiegni mar mondo mi ng'e, nikech wan kaka jonyuol tinde ng'eni kopogore gi chon. Tinde ke ni del chal ka gima lokore. Kata mana nyithindo mantiere kata na grade 4, 6 kama osachako dhi
e dwe bende irito mar mondo mi nyathini nyisi kosechako iko gi chon. Aparo ni we should be talking about nek bende wang'iyo kaka wanyalo loso kotenre kod mano. Kik bed mana ni koro nyathi oluori bende in thuolo gi nyathi mano mar loso kode bende sechako bende geno ni bro bedo kichako kama kaka nek bende timo bende nyiew negi e kin mamoko Joan. Mano e achiel kuom gik matimo oko kae puonjo nyithindo gi jonyuol gi kaka gijagombo ka mbaka inago. Bing'eni oganda oseketo waka moro ma goyo mbekni aina mek terruok nyithindo bedo donje dwe obedo matek. Nochiyudo ka jonyuol gi ai generation mopogore gi nyithindo gi. Koro mondo kata giwuoye mbekni gi bedo matek. To nyithindo gi mana kaka iwacho Sharon gichako neno dwe chon. Nyathi kata nitie klas 4 to sechako neno dwe. Moro klas 5 moko chako kata e klas 3. Tinge in kaka janyuol iparo ni piny pod chalo mana ka chon ma ji ne chako ka gintie higni 15 higni 14 kuchacha. Koro nyaka wabed piny gi nyithiwa manyiri gi wapimnegi ni in ka nyathi manyako dendi chalo kama. Kichako neno dwe to onego bed ni luokori kama, titiyo gi sanitary towels kama, onego bed ni loke adi e odiechieng'. To gi kainago ok onego bed ni warito nyako chaki. Ipuonje chon ma kochopo sama koro ochakono to onge luoro. Ok ochak ywako paro ni gimoro marach otimore e dende newach en puonj misega bedo igo kode. En baka misebedo kigo kode to kata weche mek osiepe. En kata ken go osiep ne moro ma koro nyathi ma nyako mowuoyo ne. Gomba ka e weche terruok. Pimne ni in ero koro kibo chako dwe kata kisechako neno dwe. Ok onego bed ni timo 1 2 3. To ok onego bed ni timo gigi ne wachang'o. Ing'eni wan ka janyuol ikwero mana nyathini kik ayudi kintie e ter gi nyathi ma wuoyi to king'ise gimomiyo ok onego bed ni entie ter gi nyathi ma wuoyi. Ing'eni kikwere king'ise ne wach koro dendi oselokore sani kintie ter gi nyathi ma wuoyi ibo mako ich nitie tuoche to ng'eyo ni ok adwa timo 1 2 3 ne wach kama. To nyithindo moko gidak gi degi kata kweregi magi jok madongo ma mbekni ainago ok ginya pimo. Koro nyaka many jok moko manya pimo mbekni gi nyithindo gi ji ka wan ng'ato ka an mane mbekni ma awuoyo gi nyithindo gi. Amanyo gi kamoro amora ma yudo nyithindo obed ni en kanisa obed ni en kama gituge obed ni kata gi nyithindo moko mani obet abeta karachiel gibiro limbe akawo ga thuolo na mondo apuonji gik moko aina gi newach ok jonyuol te mani gi chirno to be pod gin gi luoro mag mbekni ainago. Koro kaka janyuol gimoro ka sanitary towels ok onego bed ni rito nyathini kwayi. Miya oritre koikre godo mondo sano kotimang'o kochopo. Kendo iket mondo osiepo bed kodi gi nyathini. Newach ka osiep niti ok obi luor pimone ni mama gima kama osechako timre kata ng'ama kama gona mbaka kama. Koro konyi mondo ikony nyathi be. Niki janyuol koko bedo thuolo gi nyathini nyakorom Gajwang'. Nitiere weche mamoko kaka jonyuol manego wanyal bedo ni wakonyo nyithindwa mar mondo mi okede godo. Kuom ranyisi kokwani nyiew negi the basic needs. Ahinya nyithindo manyiri kokwani nyiew negi taulo mano Maria. Ng'at machielo dhi wuonde no nyiewne nikech it's a basic need. Nyathi ok nyal bedo godo maonge ka nyathi en nyathi mosechako neno kata mana malo mosechako dhi dwe. Kok inyiewne ng'at machielo biro bedo ka wuonde ni nyiewne bang'e ang'o ma botimore wang'e wan duto te. Aparo ni okang' mar ariyo wabiro bedo kwa loso kotende koda the hard conversations. Iwacho ni jomoko nene ka gima it's very hard. Ando ka jabuya nyiero bochunowa nikech piny olony. Nikech weche makamagi kokwani nyise gineno kata mne mbui mopogore. Nyathi ma koro bedo bathino nyakorom Gajwang' ng'eni gibedo betheu kanyo. Ging'eyo weche ma samoro ni kaka mana nong'eyo. Duto te wadwaro mar mondo walos nikech piny olony. Piny kolony nyaka koro walos e yo mahuyanga. Ote mioro benda dugo somo e okang' mar ariyo gi sani yino mar mondo wakayo matena. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume, ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Tutobaki hapa duniani sisi Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigande Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. No, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa.
kendo nyiero en chenro mar oganda. Ni papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Oh, Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Jakorongo jongo seka yueyo kendo wadugo kendo okang' mar ariyo dakika en 6 tok saa 4 mar okinyi. Ote magi asebedo kaneno adwaro mar mondo mi asomgi ote yorogi live mago mogote machuok arede ka 6:00 mbui mago mag oganda ben nyalo ore ote makamago abro bedo kasomogi kinde ka kinde kwa dhi nyime koda twak. Ano ote mar Ronald iwacho ni Sharon oyawre mos na welogo mos ni welogo duto wacho ni in nyithindi nyaka ibed godo machiegni eking'eyo shida magin go. En mana lamo negi Nyasaye imedo ni kata sani wawinjo chenro kod nyithinda wacho nyithindi Genevieve Vinka gi Promise kod minodi mano maki nyathi Kisumo ineno kintiere Dagoretti Corner. Steve Aburu intiere Uyawi Beach miyo nyathi watni machielo maketho arita nyathi e yo machielo aparo ni yo machielo mabende nego ni warito nyithindo kinde rusa. Alili Panadol, Ramogi TV, neno maler kintiere Game Muhanda. Nyithindo be nitiere neno hero kama na inya. Maina iwacho Ramogi TV ler St. Mary's Luaka Girls High School. Ineno maler kendo mor gi chenro mano mar mbaka oromo. Mr. Deck, majapuonj Mr. Deck kiwuok Rongo mos no osiepna ma Mr. Lee Jabuya. Kaka japuonj nyaka wang'i nyithindo waduto. Kik wawene jonyuol kede jukumu. Mano mar rito nyithindo. Tahinya sani makoro Mr. Deck pani manyo ni kaka sani nyaka wami nyithindo ratiba kendo warango siepe magin godo malongo. Aparo ni mano paro maliwa hinya kar ratiba kanyo. Akena chako di Joanna kapo nono ni okinyi makawuono ni nitiere gi nyithindi bedo ni nitiere godo ichado bedo godo kod na nyithindo mi nitiere godo. Kapo nono nyalo miyo gi ratiba timetable. Nyalo miyo gi timetable machal nade. Ahinya kinde rusa makama. E kinde rusa makama kichiwo ratiba nyaka imi gi thuolo ma yueyo gi tugo be. Niwacho ginya beda ni gisomo kaka nyocha ni gisomo e ndalo mar skul. Koro ka ji ne chiew mar dhi skul, wach kata ni gimoro saa 1, med gi saa mar nindo matin. Koro gichiew kata gimoro saa 2. To koro ma chiwo ratiba ka ng'at modak Nairobi. Niwach chenro ma Nairobi gi madala opogore. Nyathini ochiew kata opedh kitandane, oluokre, omany kaka ken nyathi manyalo loso chiemo magokinyi kende to olosi to ken nyathi mikonyo to okonye mondo miye ocham tok mano osom kata ken mana gimoro achiel to kanen gi assignments mano miye school otim kata achiel mondo kik otim te e wik achiel newach gin gi loro ne dweche 2 koro otim kata matin tok mano to koro onya neno kata ken TV no kata ken tugo no koro obedo gi thuolo diere kae. Koro nitie gik mopogore mana wacho ni nyithindo gi inya ket gi mondo gitimi. Kaka na wacho yudo ka tinde nitie gik moko ka cooking classes, pottery classes, flower arrangement. Ka nyathini ni kin gi nyalo kete achiel kuom gigi. Odhi e skundno, odhi otim gima chalo kamano mondo ebe okete ma busy. To kochuno ni kokinyal tere e skul motimo gino kama skul no nitie, to pod onya puonjore gigi. Kata twengo nyithindo tinya neno ka gitwango lewni maber ahinya. Nyiewne gik twengo go otwangi. Kata ken tugo gik molding ni gi nyiewne mondo nyathino otim. Ken nyathi mathin to kochopo saa 8 oninde odhi oyue. To ken nyathi ma ratego onya dhi oko oriere onya bedo kata go simbe. Kendo nyithindo gi sani gin gi simbe. Koro ng'ise ni sani mabedo gi sim en sama chalo kama nyaka kama. To simbni inya bedo godo mana tok kisetimo gima kama. Mana kaka na wuoyo mbele kachacha awacho wach reward system. Koro imiyo gi tije. Ka nitie nyako makonyo gi ot kae, obed kata ni en go dasta kata luoko lewni. Koro iketo gi ni ka en lepi, nyaki luok lepi kendi.
ka en kari mar nindo nyaka iywe kari mar nindo in iwuon. Koro kata ka simu nach simu ni to gihero ahinya. Koro ichiwo simu no ka reward system. Ni kiseluokori, miseluoko sende, miseluoko lepi, misetimo achiel ariyo adek kata iseng'iyo kata bugi, koka koro inyatimo ang'owa, inyabete simu kata inyabeto mbele TV. Koro mano bedo ka reward system. Nach mano en gima ohero. Idhi yudo ka ratiba mimiye ni odhi timo mapiyo malich kendo onge ng'at madhi paro ni tok ji kosechiemo tiluok sende kata kosegol. Koro imiyogi tasks matindo tindo. Koro gibedo gi routine. Ging'e ni sende ma sa 6 ane manyaka luoki, chai ane manyaka tedi, kochopo sama kama lepa luok. Koro yudo ka koro ginemo oripo ni giluok lepgi, ok gidhi lilo lewni. Kaka nyocha gililo ne wach ni ging'e ni ng'ato timo ang'o, ng'ato luoko negi. Ahinya kar luoko lewni kanyo kaka hitielo kendo sero. Ahinya ka nyathi mong'e luokore kuom ranyisi nyaka runga jwang'. Nyathini ka pono nono ng'e luokore nowuon. Lawe ma iye cha pondo miya ng'ato luok de. Dong watiege gi mondo giluoki. Lakini Jabuya, in ka pono ni inyalo loso timetable ne janyuol okinyi ma kawuono. Timetable mari nyalo chalo nade? Wawinjo mar jo. Okay, an koponi aloso timetable ne nyathi kata maybe in terms of contribution maka kinyalo loso timetable. Mokwongo nyathi kochiew onyalo timo light task, morning course otimo matindo tindo mana achako wacho ni onyalo kochunga ka winyo ochung to otemo bano kata bano marach obro ng'eyo olos kuma no ninde oluok wang'e orudh lake kosetieko kamano to onyalo madho gimoro. Nyathini kose madho gimoro onyalo koro wuok odhi otug matin. Ka nyathini osedhi otugo matin motugo kabisa obiro koro onyalo timore nade onyalo somo matin tok tugo nikech ng'eni kosetugo to koro dhi yaw brain mare dhi yawre koro bedo nyathi ma koro to koro kosome holiday kik nyathi e buka ahinya asasa nikech ng'eni holiday kabe en mana mondo refresh or keep more herself gi notes kata gi information mane puonje nikech mane miluonge ni holiday. Tok kose somo matin koro onyalo bedo gi screen time nikech ang'eni jomoko nitie jomolony koro maonge gik machalo kaka nyalo mag yudo kaka screen kata gadgets, jok maonge kata tablets machalo kaka screen, TV, wang' jowi ginegi. Koro nyalo wuok pod ginyalo kendo gidhi gitu nyathi ng'eni tuhero tugo ahinya. Aso koro koduogo to koro luokore asto koro unyalo bedo gi family time. Toka koro family time nikech kikiwawa ni samoro itiyo to nyathini inibira kia tich yol tidonjo na nyachuro moko ng'endo nyathina ni kawuono oriyo nade. At least ing'eni ide nyathi mama, nyathi baba. To kawuono itugo nade. Ang'o ma to be timo achiel ariyo to be temo mula assignment achiel ariyo. At least nyathini koro kata kodongo to nyathini bedo gi chia moro malong'o nikech ng'eni too much reading or too much work without an exercise makes someone a dull boy. To ng'eni ma gima sani yudo ka nyithindo mang'eny thoth gidongo ka gin dal nikech samoro gionge gi kinde nyathi keto ne gimoro amora e ot nyathi nigi TV wang' jowi maduong' moinge kata gi size nyathi koro setiyo kamano owuok kama to donjo mana e bedroom to donjo e sitting room nyathini kata kaka interact gi jomoko oko onge to gino play a role maduong' kabisa. Waketuru nyithindo gi wamigi at least ranyisi makare mondo at least an mana kaka nyalo loso ratiba adawacho mang'eny lakini ratiba wochwe aparo ni an kadi nan janyuol na ne jonyuol maneno chenro ratiba mari Jabuya sebedo kuoro ote thoth kaendi jalo mar wacho ni nyithindo kik ba baya sakasa. Brenda iwacho ni Sharon an Brenda kawuok Mabe wan gi nyathiwa matin ma ja higa 5 mako neno nyako gi wuoyi komako lwetgi to umo wang'e. Imedo ni koro adhiera nono ni piny nyithindo lokore nyithindo ng'eyo mang'eny manade sani koro nyaka puonjgi mana kinyiso gi adiera tiluongo ne gi nyinga gima ikoneno te mana nyisi wach hard conversations cha emodwa donje. Otina Gun wacho ni Sharon an Otina Gun jakano Kimira mar Kodete Junction ino chenro wacho ni nyithindo nyaka warang kit wuodhegi kendo wan ema nyaka watamgi e donjo groups mok ni kare. Imedo kanyo ni mar kor gwenge wang'iyo maber to bende nyaka wapuonjgi timo tije dala to ok walogi jotij dala like wala mang'eny ka gi jotije mag dala. Ero kama ahinya aparo ni wamake gi kanyo Joanna weche mag hard conversations ka imada bede dodor lusi wala wacho ni hard conversations nikech nitiere moko kuom jonyuol ma samoro loso gi nyithindegi
e topics mamoko nyalo bedo matek. Igene nikech wantiere ka okinyi ma kawuono mondo wakony janyuol kaka nyalo loso gi nyithindo. Hard conversations gin mage, weche mag terruok. In kaka janyuol bende isebedo gi nyathini penya. Obed manyako kata wuoyi, tiloso kode e weche mag sex conversations, weche mag terruok. Kopogore gi mano, bende in kaka janyuol bende isebedo gi nyathini, tinyise ni kiwacho ni ok adwa, you should mean it. A no is a no. Ok ni nena no mayomyo. Mano kaluwore koda tembe mathoth mosebedo ka neno. Aparo ni wacha kanegi sex conversations, weche mag terruok. Kaka janyuol Joan, akeni wanyalo loso gi nyithiwa yo machal nade nikech waloso kotende kod ma an gi in motelo nwaneno oboke achiel kuom oboke ma pachoka mabed nacho ne gwenge mag Maua County mano ma Meru nyaka Gajuang. Sani penj mar KPSEA norumo. Nyithi grade 6 notimo penj. To e gwenge mag Maua nyithinda 17 nigi ich mano nogamo remo. To gintiere Maua Hospital magi nyithindo mochiegni samoro konyore. Manyiso ni samoro nitiere mamoko mapok okonyore, kwan gi nyalo medore te gwenge magwa makaluo bende ang'eni kwan ma kamagi nyalo bedo. Aparo ni chaka negi wach mag sex conversation. Mae gima seyuago ne ogandawa kabisa. Wach mar gombaka ma terruok. En gima timo to dagombi ni wan kaka jonyuol wagombaka ni gi nyithiwa. To gin mana nyithindo manyiri kende. Nyaka nyithindo ma yowuoyi. Nyithindo manyiri gi ok giterre kendgi. Giterore gi nyithindo ma yowuoyi. Ang'eyo no gandawa goyo mbeke mek terruok gi ok en gima watimo. Niwach ok nopuonjwa kaka wagombaka gi. Koro waluor. Alafu nitie in janyuol to macha nyathi. Kuonge osiep kindu ka en mbaka matek malich goyo. Koro nyaka wawuo gi nyithiwa manyiri gi nyithiwa ma yawuoyi e weche terruok gi. Pimne nyathi manyako ni kisechako neno dwe kata kapok ichako neno dwe to kiterori gi nyathi ma wuoyi ibro mako ich, ibo bedo matuo, ibo ketho sombi. Kik ing'isa ni kik ayudi kiterori gi ng'ama kama. To ok ing'ise gimomiyo niwach nyithindo gi ging'eyo mana kaka jawinjo moro yandiko ni nyathi ma jahigni 5 koneno ji komako lwete to umo wang'. Mamino ni nitie mbaka ma nyathi ni ong'eyo ma in kaka janyuol pod iparo no tin okia pok igo kode. To waluong gigi gi nying gi. Wach moro mani dwa wuoyo gi nyathi ting'ise ni koko. Ng'ise gima koko no. Pim ne gi ng'eyo mbekni gi giwinjo ka jowete gi wacho giwinjo e mbui kuonde gi. Pim ne nyathini ni gini en kama kichako dwe onego bed ni ritori kama ok onego bed ni terori gi kata nyathi ma wuoyi no kaka wacho. In kaka jonyuol kikot ni an nanyuolo ya wuoyi at least timbe mani ni shida ma nyithindo manyiri kadho godo gi anaonge go. Wuo gi nyathini ma wuoyi ni ing'ise ni kik iterri gi nyathi manyako. Bed mager kod nyathini. Ng'ise ni ka nyathi manyako ni skunde okethre kata mako ich noko dhi skul, sama ok odhi skul no ibe ok idhi skul kode. Mondo koro we build a sense of responsibility. Obed kong'eyo ni ebe koketho ne nyathi manyako ni ebe mare timore nade kethore. Koro wan ka jonyuol ka wawacho dhok achiel ne nyithindo manyiri gi nyithindo ma yawuoyi bedo mayot mondo wach ma terruok ni kinde nyithindo wakonyi. To kik wang'is geng'isa ni kik uteru. Pimnegi ni kutero ruta 1, 2, 3 ema botimo ang'o. Onego wamigi consequences ma timbe go. Pimnegi ni an koro an janyuolu un nyithinda. Nyaka manynu pesa, nyaka ne kaka uchiemo, nyaka ne kaka urwakoru. Mano gima in ka nyathi pod ok inyal timo sani newach ionge nyalo. Koro pimne ni ya terruok ok rach. Terruok ber. En terruok ne momiyo anyuolou, emomiyo in go wadu, temomiyo in gi nyimineu. Lakini ok en ma nyithindo. En gi sane. E sama kama onego bed ni somo, imanyo ngimani, imanyo kaka iboyudo tiji. Kisebedo maduong' makori ng'eyo kaka inyaji kinge weche terruok gi kata kaka ibo terori. Kik wadagada ka wang'iso gi ni terruok wach. Nyoch wan jonyuol achiel gi ema wabo ng'iso nyithindo ni terruok wach kik iterri. To kwa pimne gi ni ya orach nyaka sama chalo nade. Wan achiel gi ema wabo chako penjo ni to nyaro in ionge ga kata ng'at moro madwa nyuomi. Ne wano bende Joan adwaro mar mondo mi bende wasok wang' jonyuol moko kama ni wi mano kapok wadhier Jabwe. Jabwe in bende ang'eni inyalo bedo ni dwaro soko wang' jonyuol moko. E wach terruok ne nikech nitiere koro wacho ni nyathi kosechako neno kata mana mapok ochako dhi dwe be nyaka bed ni waloso kodgi. Tekni thuolo mosekalo nantiere forum moro mona ji naloso kotende kod nyithindo. Jonyuol keto gi family planning.
aken mano di wach nango ni mar mondo mi kik ogam remo. Donge mawacho ni koro de mbekni gi wapimo ne wach awacho ni nyithindo gi nyaka pimne gi niya terruok ni orach nyaka sama chalo nade to rach nango. Koro ka ni pimo ne ni orach nyaka tok kisetero skul koro in gi thuolo isebedo ng'ama duong' inya ng'eyo ni marach kata maber. Koro kata kwago mbak terruok ni kik wawacha no rach te no wach orach nade ten go wadgi ten gi nyamin gi owadgi gi nyamin gi ni no yud nade koken terruok achiel ni mana kaka kori wacho mbak family planning ni iyudo ka jonyuol moko mbekni gi ok ginyagoyo to kata gisefwenyo ni adiera nyithindo gi rembgi liet isetemo isepuonjo nyathini no nyatiyo gi raboyunga ginigo boko dwa tiyo koro iyudo ka nyathini oketi e shida masaka saa samora moro iyudo ka rembe liet to pok ipimo ne niya ero kadwa ni idonje weche terruok to sama rembi liet ni tinya timo kama koro jonyuol no iyudo ka gionge yo moro kendo maginyatimo mopogore gi keto nyithindo gi e family planning mondo koro kik gitimango kik gimak ich ogi maber to kendo gima rach ne wach lure ni ya kani keto nyathini family planning ni kete ne wach ango no chido ka nyithindo moko somo moleo koro nyathi samoro ja igni 16 to kata koka intie class 7 mando bengeni kikete e yo ma family planning tikonye ne wach en already kama intie class 7 no eno nenore ni ongat mopo lakini nyathi manitie class 6 class 7 mano pod tin inya go kode mbaka mi puonje mo winje okochono ni nyathino kori kete family planning no ino kidwa wich poti luor no botimango obo mako ich aparo ni mano paro maliwa hinya bende kinde mabende walose kotende ko terruok bende wapar ni kalure koda nonro mabende ja chiw kinde ka kinde rowere kwan gi mathoth bende gamo midhusi mano mar ayaki gigamo tu mano mar ayaki wacho ni bende medore ne rowere mabende koro kopogore kamna gigamo remo onyalo mako grumna tuoche mopogore mago mag STIs akene jabuya paro mano madisum ne janyuola hinya mar loso gi nyithiwa wangin tiere conversations moko samoro nyalo bedo matek ne janyuol kako chak gi nyathine kamano nyathi mondo bed ere kaka nyalo loso gi nyithiwa mar mondo mekin thuolo mabiro kik bede ni conversations maka magi bedo matek mar chwalo ne nyithindo mondo nyithindo obed gi thuolo. An mokwongo dakwa ogandawa dakwa janyuol ni wabedo thuolo gi nyithindwa nyathi kiketo thuolo to yot mondo iwuo kode yot mondo irie nyathini sama pod otin kapok ochako tegno nikech gisani gi lony ma wan go sani inyalo wacho ni nyathini ok nyal ng'e gik mang'eny but kuonde ma ging'e gigi ok ing'eyo nikech nyithindo gi interact gi jomoko nyithindo magin jowetegi magin gi skul osiepene be ma ok ing'eyo to gi alwora ma wadaki alwora waduto koro gima dagomb wacho ne jonyuol mokwongo nyathini in imenyuole nyathi is your responsibility ng'eni sani wach moro mano wach ni ok chwad nyithindo skul cha nomiyo ni koro responsibility mari to nyathi owene ng'ata majority mare okete kuom ng'ama janyuol koro kibedo machiegni gi nyathini ni mondo ibed japuonjre nikech nyathi ma in minyuolo yot mondo mi chak ng'eyo gik mohero yorene kako tin cha king'iye kako dongo pattern gi pattern nyathini biro bedo kod thuolo onge sama nyathini biro bet ka pandi kiseketo nyathini thuolo sani piny olokore jokanyanam nyaka koro sani wang'i yore mwadhi chako dongo gi nyithiwa gi kaka wadhi chako dak gi nyithindo nikech onge chieng' ma wabro dok chien last cultural kaka ne gik moko ginene wan gi technology is here to stay koro en mana wan nyaka wang'e ni to ere kaka koro wadhi loko pachwa ere kaka wada chako koro bedo gi nyithiwa gi ere kaka wada chako tayo nyithiwa gi mondo mi gidongi be wadhi keto nyithiwa gi jok moko moling mok nyal wuoyo nyaka waset ne gi environment moro makare wabed kod gi discussion gi magik ma healthy magik ma onego beni wacho gi nyithindwa kage tindo gigi kage neno asto mar ariyo janyuol en role model ne nyathi nyaka nyisi ranyisi nikech nyathi bro kaw kido mabe samoro neno kume nitie jonyuol moko mabe samoro wanyalo somo nyathi ndio lakini kido moko mang'eny thoth kido mang'eny do ka nyathindo gi kaw kuom jonyuol kaka kido kaka mage maricho kaka no ada wacho tani role model nyathi nya bro kaw gimara gima ber nyathi bro kaw gimara moro tani janyuol neno ka be gino ber na ber onge gimo ginene koro in role model mar nyathini kaki movement magi interactions magi kaka itiyo kaka danga wach ni kaka imako kaka itimore nade kaka iketori kaka nyathini be biro dwaro ni mondo timona replicate to dwani mondo replicate to kete yo makare nyithindo ngine dwaro ga ni mondo gitimo ga gima janyuol timo cha koro nyisi ni wambe timwa kaka jonyuol amba simo wang jonyuol ni timbewa
be wakete tin. Iwacho ni timbewa wakoro jonyuol kore medo mana soko wange samoro kapoko ka yu matin Joan ko tende kod beda good role model bedo janyuol mantiere koda kido maber kamuna ranyisi ma nyathi nyalo kopo to nowacho nango nikech wang'ino kiny makawuono nitiere mana jonyuol moko ma en yanya nyathi ka ne sayanyo ichal kama oyudo ka kiloso gi jomoko aparo ni waloso ne ko tende koda mano kik bed ni loso gi ji marach kata mana in kitira sidon nyathi obed ng'at ma kite ber. E wach role model kanyo mane gima duong' malich ma jonyuol kiaga. Nyathi winjo ne tek lakini neno ne yot. Koro yot ni mondo puonjre e gima oneno moloyo gima owinjo. Koro in kaka janyuol ok inyal nyiso nyithindo ni adwa ni wer Nyasaye, adwa ni dhi kanisa moko lewo to in iwuon ok inyon kata kanisa. Onego bed ni nyathini neno kidhi kanisa, itiyo ne Nyasaye, tebe oluwo wacho ni yawa. Ka mama kata baba timo kara kama kako nego bedni itimo. Okinya bido ni ngiso nyathi ni adwa ni somi kata ok adwa ni utim kama tini wuon ok itimin kidonje ot kata sende okinya mulo kata kami chieme cha ngama ni ndiko cha mabiro golo ni sanno kama ni chieme lepi okinya luoko lakini ngiso nyithindo gi notimango oluok lewni kikwadhi kata mabor pedho gitanda kaka janyuol samori leo tich wuok gokinyi to kitanda dio kipedho ngat matiyo ot kata cha madhi timango gipedho ni kitanda tiger gi nyithindo gi ni ka gichiew nyaka gitimango gipedh kitanda kata igo koko manade nyithindo gi ok bi pedho kitanda wach ini wuon kitanda ni ipedho ni koro ento obong'iyo kanye mondo ine opedh kitanda koro kitwa timbewa kaka watimo samoro ijanyuol mawuor chiemo kobiro tipando welo ka nitie tok gol lakini dwa ni nyathini obed jachiwo ok onyali newach obodongo kong'eyo ni chiemo kobiro bedroom gi kiful kanye mitimango ikene koro obedo ka ok en nyathi ma jachiwo newach ot janyuol mokwongo ken jachiwo in ng'ama ing'ur seche te kata welo kobiro to ng'atni koro biro timango ka gin sama ji dwa chiemo koka gitimango gidonjo to ing'eni nyathi kia pando nyocha go mbaka gi ng'ato to ng'isa ni notiyo ga en ga afisa ma kawo loan koro odhi manyo ng'ato mondo chul loan to kodhi manyo to ng'atno oro nyathi ong'iso nyathi ni ng'is ng'atno na onge to nyathi obiro wacho ni babo wacho na nyisi no onge entie bwo kitanda ne wacho nyathi bedo jamriambo koro ipuonjo nyathi bedo jamriambo to nyathi ne kia nyithindo moko ok onyuolore marikni ma en ong'eno nego bed no wacho paraphrase en obiro ofulo kaka otimre nade otimre koro nyaka wang'i timbewa gi kaka wadak gi nyithindo nach gineno moingo winjo nyalo bedo ni nyise ni tim kama tin temo opposite aparo ni mano puonj na jonyuol kiny makawuono kinyiso nyathini kichiemo tigoli gik moko mesa in rito mar mondo milogni koso akayo matin ntiere moko ote maduogo somo Nyakorom Gajwang' e okang' moduogo kendo kore no okang' mogik Nyakorom Gajwang' wadhi bedo kwa somo paro bende mopogore kaka onyalo rito nyithiwa e kinde rusa kikidhi mabor. Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo ka chieng' tich abich ochopo waduto wachokore ok ne baraza to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko nyakochia toxin en chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong' chakre sigendni weche miwacho pato akanyi leo chunya nonyuoli kure riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia tich abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Ticha mokut, ting'wenye ni ng'wen kae ticha men cham kae sijere ni ng'wen.
E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorom gajong machiegni okang' mogik an kang'iyo sa an nokwadongi matin na dakika 20 mar mondo mwatiek twak marwa thuthu moro koda puonj mabende welo mwantiere godo kiny makawuono medo somonwa kinyalo mana ketina moko kuom ote 2-3 moko mar mondo miasomana mapiyo piyo kapok wadhi nyime gi twak. Oscar iwacho ni wuok uyo mawayaga imor gi chenro kendo wanuego. Aya wawinje yo makare. Janena marwa momori iwacho ni oyawre musna wendo an anyalo rito nyathina e rusa kapogogi ir nyiminena kata kamiyo gi tich magitimo. Aparo ni miyo nyithindo wedegi bende nyakwa lose donge. Aya, nyaka wanyis nyithindo adiera kendo nyiso nyithindo rach terruok. Kendo kamedo betting ketho piny mana kaka terruok e kind nyithindo. Jonyuol nyaka koro gar nyithindo e terruok kod betting. Wycliffe Jabuye wacho ni nyithindo nyaka rit makare. To moloyo nyithindo manyiri. An japuonj Wycliffe Jabuya ineno achiel kachiel kintiere gwenge mag Kitui, Kenyatta University. Jadno marwa wacho ni viewing it in Christianity way, sex is spiritual and spirits are shared. It's better they wait for their husbands and wives, even if they share spirits, that's the person they know. Aye. Grace Ouma wacho ni Elu Sharon, Grace Ouma from Kisumu Nyalenda, imide wacho dholiech kanyo. I think as a youth I have a role to play in terms of behavior, nikech wabete gi nyithindo gi e kinde mang'eny. Erokamano nyakuom ote magu, aparo no maka gi kanyo gi ote misebedo kioro. Nitiere jano mara mwacho ni en ka nyithindo ka koro oseloro koro pogogi. Opogo giro nyiminene to bena nitiere moko mabedi tero wede. Tero wede ok rach. Tiwacho ni how long is too long? Aparo no wachaka kanyo Joan. Tero nyithindo wede ok rach. Ngini wede bende nyaka nyithindo ng'e ni ma watna maka. Temani samoro bende watero gi aming'a inya sani. De dong ne dala. Wada tero gi wan mana koro Nairobi ka koro watemo mana cheruok e boma. Joan. Mana kaka nawacho ni nyithindo ber kitero gi mondo ging'e wedegi. Giriure gi nyiminegi gowetegi. Ging'e kaka piny ringo wan kaka joluo kitwa gi timbewa. Gipuonjre kaka nawacho mbele nyithiwa gi ging'e mana Kiswahili gi English. To wan kaka wan jonyuol masani gi waparo ni ng'eyo gi koso ng'eyo dhog gi en gimoro ma onego bed ni wasungore godo. To ken adiera newach ka koro watimo kamano ng'ama dhi dong' madhi puonjo nyithindo mabobiro bang'e. To mana kaka ipenjo ni how long is too long. Tero nyithindo dhi ong'e wedegi ok richo, lakini wat mitere no ing'e maromo nade. En wat mantie obong'iyo nyithindo go sami onge kose ebe owuok odhi e yo manyo. Nwach inya bedo ni tero nyathi ka wat adiera to wadni be odich. Owuok odhi e yo manyo. Koro jok mowe gode ot kagi ikia ni gitimo ang'o to gitime gi ng'a. Newach kata tinde weche mek bambo nyithindo gi ok gin jok mabor matimo timbego. Gin wede joma chiegni kendo jok ma wageno kabisa. Koro tero nyathi ka wat ok rach, lakini watni en ng'ama entie en thuolo onyang'iyo ni nyathi kosebe owuo. To kitere in iwuon in kanyo sama nyathino nitie ka watno. Koro
debed ni wagombo ndi nyithindo gi oriwre gi jok moko gidhi kawad, lakini piny oselokre, piny osenjawre, weche anjawo osebedo mang'eny, to koro obedo matek matin e weche tero nyithindo kawedi. Onyalo mana medo jonyuol de kinde ma bende nyathini dhi kata mana limbe, bende ng'eyo wat modhi limono, bende ng'eyo kata mana aluora ma kaka watni no chal e kind mamoko, nikech ripode mathoth osebedo ka wuok nyathini kano dhi limo kamoro to wach duok kata nyathino hinyore, nyathi ogamo remo e kind mamoko. Koro wabedo mana matang' terogi mar mondo be gingne kata mana gilim wedegi to ok rach. Kata kamano adwaro mar mondo mwalok tang' e kind thuolo mar dakika ma bende wadong godo ni ne weche ariyo. Ang'eni wasesomo ne jonyuol paro, wasesomo ne rowere nyithindo maneno wa odiochieng' ma kawuono paro. Koro gik moko ariyo ne nyithindo ma bende nitiere rusa dweche ariyo thoth, iwacho ni ndalo 60 gi wiye thoth kapok yaw skul. Ere gik mage minyalo timo dala kacha? Iwacho ni moko kuom winjo ka Joan kanyakla kod Jabuya na lero. Iwacho ni fun ways to spend holiday. Kata mana kokitiyo gi omenda mathoth e kinda mamoko. Nano moko kuom gima bende wanyalo somo. Wang'eni wantiere kod libraries mopogore opogore. Bende nyalo dhi library isom e kind mamoko. Ken Jabuya mane mintiere godo. Na nyithindo moto gini bende nyalo konyo janyuol moto, tuomo pi. Mago pod gina fan. En tich mitimo e konyo janyuol e kind mamoko. Jabuya. Okay, nyathi nyalo konyo janyuol e tije matindo tindo kaka nowacho. Moto, omo pi. Mano ok en achaya kuom nyathi. Mano en at least instilling some responsibility. Nyathi nyalo konyo e janyuol tije matindo. Kata mana yore mag pur e dala. Pur en gimoro ma nyathi nyalo dhi timo e puodho kacha. To pidho kata sa nyathi be nyalo bedo kata no otimo kata pidho alode moro, nyathi moro ma otimo kata pidho alode moro. Kata mana tedo. Yore mag tedo gi matindo tindo, gik mayot. Nyathi be samoro culinary skills gi be samoro gi diminish nikech gilal. Nikech yudo ka nyithindo gi, nyathi en nikech gimoro amora ni e ot. Okia kata ni tedo nadi. Koro yudo ka kata gik machalo ka tedo. Nyathi onego wawegi thuolo mondo at least wamegi be opportunity mondo gipuonjre. Ginyalo kata ginene mag tedo go, giloso achiel ariyo. Inyalo ka nyathi ni kodongo to odongo gi skills moko, embo odongo kong'eyo gik mitimo e ginene e yot kae. Ahinya nyaka pitho kanyo nikech ok ochuno ni nyaka idhi mane puodho kata mana ndalo kaka jomoko luwo kata mana bura Nairobi ka wantiere koda kitchen garden. Tineno naka jonyuol ka kata mana kibui moro to kete manyiwa. Bende nyalo pidho alot skuma ma ji cham kata mana December ochomo. Joan nikech agene alot bende dongo kama piyo. Mana fun ways moko bende ni selero gi kanyo motelo Joan. To mana kuom medo kuom mana selero kanisa kaka sani ji oloro ni gin gi yore mang'eny ma nyithindo go gidhi keto mondo otim gik moko. Nitie practice me choir gi nitie plays ma ji dwa timo ne Christmas ne kanisa ma gi sherekea Christmas, gin gi camp out kineno kata kanisa ka Maradwen Pathfinders onego bed ni dhi camp out ma giloro godo higa. Koro magi gik moko te manitie kachacha ma nyathi nya timo. Odhi kachacha, odhi opuonjore e kanisa kachacha, otugo gi nyithindo manitie kanisa kanyo to ka gitimo tich Nyasaye be. Koro ok ochuna ni gigi nyaka tim gi e ot ka. To kwa jiwe wach kanisa no, ineno kanisa kachacha en an controlled environment. In kata kin janyuol kin kamoro ing'eyo ni kanisa en gi ng'a gini to otimango. Koro mago be gin achiel kuom those fun ways maginyalo bedo engage sani magiloro ni. Akene magi mabende nyalo bedo kisomo kata mana volunteering. Kineno kuma kiywe chiro to kikonyo kata mana ywe chiro. Kanisa kata mana ka ikonyo kata mana gedo to kokonye. Magi bende ma keep wa busy e kinde mabende wadhi. Taparo na elephant in the room nego walose liach mantiere ka simu. Simu moro ng'we nyathini ka nitiere godo nyakoro Mgajuang otiyo kode yo machal nade. Sani ka koro nitiere tich nyathini samoro tinde wantiere koda digital TV. Digital TV samoro se connect kata mana internet e ot kacha. Kodonjo mbui bende nge gik ma nyithindo neno. Kuom ranyisi nyithindo moko tindo gi. Ang'eni YouTube nitiere tieng' diriyo. Bende nge nitiere YouTube mong'ere kaka YouTube for Kids. Bende nyathini neno mano kosa neno na moro cha ma gik mabiro ma pop up. Bendo pogore. Wala sani kotenre kod simu ka Jabuya. Wach simu ne dilose kotenre kodang? Okay, an wach simu ni kalose nikech ang'e maber ni sani to thoth nyithindo e udi yudo ka gin gi gadgets. Yudo ka nyithindo mang'eny wa gin gadgets. Sana ma jonyuol gi nigi tije kata ma jonyuol gi odich. Koro nyithindo gi
e simbe gi in kaka janyuol nitie applications moko minyalo install be simbe nyithindo gi mondo at least inyalo monitor time ma nyathi kawo social ginene screen time mare to be inyalo ng'iyo ni to odhi sites magi mondo at least igae nitie piny sani obiro molony ma kopogore kata gi applications gi to nitie yore mang'eny ma be nyalo timo ginyalo monitor go nyathini to otiyo nade gi simbe simbe ni otiyo go e yo machalo nade kopogore gi mago nikech ka janyuol ma onge lony ma kako nyalo monitor ginene mar nyathine ni nikech adwa ng'iyo wach iluonge ni family link nitie application iluonge ni family link ma inyalo keto both gadgets inyalo keto mar nyathi mamiecha to gi mari koro inyalo gang'iyo kise synchronize inyalo gang'iyo ni to ere kaka nyathina ni odhi e site machalo magi to ere kaka koro nyalo gayo nyathina ni mondo at least kik odonje sites moko manyalo hinye kata manyalo roche asto mar ariyo nyaka ket ni nyathi chik ni simu ni kata kitiyo kode ami seche maromo kama mar tiyo gi simu nikech moko be ido ka through simu no gi somo nitie jok moko digital literacy ido ka nyithindo somo tinde ido ka nitie channels moko ma nyithindo somo godo koro nyalo miyo nyathini be maginya koronga jwang be intere ga games kata na tugo moko mobedo iwacho ni miyo nyathi timo challenges akini bende usera kora mune mbui nyithindo mosetho niki challenges makamago mabendi time yor simu akini bende ng'iyo wach makamano nya koronga jwang aparo ni John minyalo somo kotende kod wach mar simu ni tanya wacho ni wach ne tek ne wach simu ni sani koro kamwa gikeni nyaka nyithindo gi ti godo atiya ne wach kata ka en onge godo to nyathi moro machiegni ni godo kata ng'ama iweye godo e ot cha ni godo to koro mano duoko wa e mbaka wa makawuono wan kaka jonyuol nyaka wago mbaka gi nyithiwa nyaka wapuonjre nyaka wapuonj nyithiwa to nyaka waket gi machiegni ne wach kiketo nyathi machiegni ting'e ngima ma nyathi tigo mbaka gi nyathi tipuonjo nyathi koro gimoro aina ka simu koro ok bed ni en gi shida no wach digital literacy mana kaka japuonjo sewacho nyithindo gisome simu assignments gitime simu koro gik mang'eny gitime simu makata kidwa ni idin ne kikoti godo pod nitie kama odhi tiyo godo to koken kata simu ten laptop ma koro pod odhi tiyo godo koro mana kaka owacho ni family link no to an pod adoka kor wuoyo gi nyathi we nyathi obed thuolo kodi ne wach nafwenyo ni nitie gimoro miluongo ni Chrome incognito nyathi nyadhi e sites modwa dhiego to dhi gi Chrome incognito no ma in sami duogo ng'iecha to onge gima no dhi mok ni dwa no dhi to en olit ne wach nyithindo gi ong'eyo moingi en janyuol koro ido kata ka laptop ka nen gi simu tisema e simu to kara no se connect WhatsApp ne gi laptop koro iniwoni nyathini onge simu onge kaka odhi go mbaka go siepene mono se connect WhatsApp web koro eno bete laptop iwono somo kata nitie link mar class kara oseyawo tab moro en koro chat go siepene gioro videos ma gidwaro no to en kaka janyuol iwoni timang'o inyale kati idero koro wayango ne jonyuol koro oyawo tab no nikanyo to ng'iyo maber makoneno kibiro to loko makichopo tineno kadiera ong'iyo kata ken paper mar maths kata wacho ni nyathina ni somo simu mana mae cha kara natima kara gima ni konyonge mana kaka wacho ni nitie games moko ma nyithindo kata nyadere nitie moro miluongo ni Roblox sani nyaka nyathi mathin ong'e Roblox koro mae en gidonjo games ni kelo keto ngima nyithinde kuruge sombe to oseng'iso joweteni koro kila ng'ato donje ni karakta e gino koro ng'ane timo kama iniwo ni nyathi somo kara ose connect gi joweteni ng'ato ni kamoro lakini e tugo ni gi join link achiel gi tugo koro nyaka wagoga mbaka gi nyithiwa nyaka wahogi to nyaka wapuonjgi ne wach kiwuoyo kode ming'ise ni nitie samibo timo mae to samibo timo mana simoni nyaka bed godo kin ng'ama tiyo mabor kata tiyo seche mang'eny nyaka ibe igot ne nyathi ipenje ni dhi nade uriyo nade koro mae simoni be dok bedo matek but kipuonje ni onego bed ni timo kama don koro ineno ka meka koro gino siepene ma gipuonja ni apenje ni ng'isa isebedo ng'a osiepna ang'eyo ni nitie kae lakini ka ng'iyo history ni ma connect gi family ni ng'isa ni nitie gimoro miluongo ni incognito koro kaka donjo tamanyo gima kama kata kiduogo manye ok idhi timo ang'o ok idhi yude to mano ng'isa ne wach koro wan osiep wago mbaka koro ibe upuonja koro sama dhi konyo nyithindo moko kata sama dhi go mbaka
gi jonyuol moko kangiso ni timuru mae nyocho ngisa ni kama kaka gitimango gitime koro wabedo mariek wate mana kamana paro ni mano paro meso man kata mna incognito no bende nakia nikech anange ni kidonje mbui kata mna magi YouTube gini ka ng'iyo search ing'e gima na nyathini oneno kata kamano chal kaka magi lowe rieko sani ng'eni wan Gen Z osewuok koro sani ma en Gen Alpha Generation Alpha ema bende nitiere kata kamano ne nyithindo jopuonjre janyuol kokweri winja keke ni janyuol koro okdwari samoro koheri okonyi oseneno mbele in poke neno mbele koro wabeduru joma nitiere koda luor respect ma ka janyuol onyisi ni keke tim to keke tim aparo ni wategi kaka nyithindo nyaka bed ni bedo safe kata kaka ginyalo ritore mar mondo mi gibed safe sani dala koth chwe to koth ka chwe nitiere koda uche sama koro unge ujusi ben ugo kata mno juice koso no donge tam inge ujusi jabuya ujusi lony ojusi en chikruok ni chikore AP aora ike ojusi John inge ojusi koso klunge no juice na koro ngajua abal moko dangi kigo abal to ntie samoro di idho kumoro tichikore AP depende muwinjo mag swimming pool go koro diving ojusi koro diving koro walsane ko tende kaka nyithindo nyalo bedo safe kaka nyalo rito nyithindo mar mondo mwasom na giparo mar mondo mi giritre e holiday wacho juicy wach tugo mpira ongeni tinde kama bure ka wano ka nyithindo tugo mtoka ka dhoka cha eno tugo renga ko ngi kama left right center ikin mamoko aparo ni kaka nyathi nyalo ritore nyathi owuon gi kaka janyuol be nyalo keto nyathi ne makare mondo kik oyud masira nikech kinde ma kamago jayudo masiche mag ot nyathi oketiyo gi gas janyuol ne we gas ka nyere kaka gas tinyalo lor yien ikin mamoko okay mano adachako gi yore ariyo mokwongo ni onego wabed wagine ni wa keep in touch gi nyithindo kiki wacha ni koro siwuok dhi tiji koro nitie tich seche moko be kaw kata minutes moko ing'eni to nyathino timo ang'o at that specific time ten gi jomage to ang'o motimo mondo at least wang'ini safety mar nyithindwa gi chalo nade samora marama gi gimora marama gitimo ibedo ka at least check on nyathi kata ka samoro neno kolale wangi matini penye ni to baba itimango mama timango to sani ingi ngakanye utimango at least kotugo wacha ni okay sawa I keep monitoring nyathi okiwa wa nyathi ni nyaka kaka no ugine ne samoro nyathi odonje tugo kata ko donje tugo samoro be ngi nyathi ni to otugo machalo nade mar ariyo be safety mar nyathi gima dakwa jonyuol sana ni ng'e psycho mar nyithindi osiepe ma nyathin ni beni godo nikech ng'eni psycho mar gi be samoro keloga injuries ne nyithindo gi koro nyaka ng'e osiepe gi gin jok machalo nade mano be is also going to enhance safety mar nyithiwa gi e kinde mag holiday nikech ginyalo bet ni gi interact gi jomoko oko mang'eny kinde mang'eny to thuolo no onego be ni osiepe ne be in go machiegni ng'e ne gin jok machalo nade to ere kuonde ma githero betie mondo at least wadwok chien hinyruok manyalo mako nyithindo anyanya ka osiepe kanya hola mag mbese wang'eni yedhe mamiero ji bende tinde nitiere kido mopogore nyaka biskut ikete nyaka yedhe mamiero ji aparo ni Joan minyalo medo kotinde kata kaka nyithindo nyalo stay safe jonyuol nyalo keto nyithindgi safe e ute mana kuom medo gima japuonjo wacho wang'e nyithindwa kata kidich kata kin gi ng'at makonyi cha kiduogo godhiambo kin gi nyathi manyako nyathi mawuoyi ng'i dende penj nyathini owinjore mkanyo kano luoke kanionge ng'ia dend nyathini go mbaka gi nyathini penje kaka odiochienge nodhi to mopogore gi mano jok mowuotho godogo osiepeni to kaka nowacho ni nyathi kimiya ahinya to kethore kikoso miye be bedo marach sami dhi nyiepo ne nyathini sani nitie gik ma owuok mang'eny ma gichamo ka sweet gi nigi koro ine janyuol moro ma gimoro amora ma nyathi dwaro giluongo gi ni snacks in koro inyiewne nitie gimoro iluongo ni velo ochalo ka sweet in kikia kaka jonyuol mang'eny gikia otin to chalo ka sweet nyathi nyabedo ni oketo wiye malo kanyo tikia to kara en dawa mi ichaje stima koro in ka janyuol ni dhi minyiewo kiparo ni en achiel kuom snacks kendo nyathini ok pand gigi okete mane lela but ikia ne wach ok igomba ka gi nyathini ok ichek gik nyathini mokwongo to rowerni gi wang'eni gin gi simbe moko kuomgi to gin gi kar nindo gima kar kende mopogore gi chieng' moro achiel gokinyi mok iwacho donja e kar nindo gi go ng'i donji ng'i kik ing'ise lakini obed kong'eyo ni inyaga donjo kanyo samoro amora ting'iyo ng'i kuonde ma gikane lewni ng'i kuonde ma gikane buge
ng'it buo pilo gigo gik miboromo godo ma nyithindi gi ong'eyo mikia ng'eny, lakini ka ging'eyo maber ni ng'iyo bet gayo gi. Koro wang'e nyithindwa, wakaw time wabet kodgi kata weekend bede gi nyathini, som pache ng'i kako paro. Nachiyudo ka nyithindo gi nitie gik moko magikadhe, samoro nitie gima chando chunye, to kako dwa pimo ni ka janyuol onge, ne wach janyuol iniger sate, iniol sate, inionge. To kochopo kar tugo kama, kochopo godhiambo gidoge utegi, wach moro ni ji tugo ka mudho osedonjo ni mage mone ji midhiero. To kamutugo no ng'i ka en tugo mpira ji odhi otuge pap, ken kama onego bed ni ori midhi ma ng'ato ng'ado ndara, nyathi mathis kik or dhi ng'ado ndara. Ang'e ni Nyasaye nigi chenro ne mar ngima ng'ato ka ng'ato, but prevention is better than cure. Oro nyathi mathis kama godhiambo geche ng'eny kata geche kalo, iketo nyathino kama tek. Paro maliwa ahinya mabendo medasemo na en mana gombo mara mondo wadhi nyime gi chenro nyaka macha tonga kata kamano puonj makamagi wabiro bedo kwa somo ne gi kinde ka kinde kapok miu thuolo mar wacho wachumu gi kaparo ni kar tedo no jakorongwa Johnson ne ka nyathini oduogo dala wang'ini gitiyo ga seche mang'eny gikawo seche mang'eny ka gintiere sikul, manyiso ni hours mang'eny gintiere sikul. Ka giduogo dala ne nyithindo maduogo to madhi to duogo giduogo ka giholo mwak nitiere kata dhi to nindo, samoro ok inyal ng'eyo nyathini makare sane bede ni ing'eyo nyathini. To kar tedo kacha ka nyathini bende kia tedo, kin janyuol kiwuok en sure ni chiemo nitiere ot mar mondo bi ka kech oinge kik odhi kendo kik odhi mach kacha owang' nyaka ot kayiem nono. Aparo ni wawach dwachwa mogik kacha kodi Jabuya Lawrence, wach ni mogik debed mane ma bende paro madisom ne nyathi mang'iewo kiny makawuono gi janyuol ma samoro nokiwacho motelo. An gima da wach ne jowinjo, joneno to gi nyithindo gi ji duto ma sani rangowa en ni holiday kama ok en sa yweyo. En sa momo onego bed ni wabiro wa instill moral discipline, gimiluongo ni moral discipline. Wabed machiegni gi nyithiwa gi nikech magi e jotelo makiny. Wang'e ni wanyalo tayo nyithiwa gi e yo machalo nadi, wang'e ni to tabia gi ere kuma wanyalo rekebisha mondo waket nyithindo gi obed of moral conduct. Nikech wang'e maber ni sani society ma we are growing into en ga lot of challenges. Ng'ama nong'eyo onge ng'ama nigi lony e iye. Koro wabed machiegni gi nyithiwa gi, wang'e ni to nyithiwa gi gidhi dongo gibedo dhano machalo nade nikech magi jotelo makiny ne dong sama koro joma dongo osebedo maonge. Koro wabed kik wadhegi ahinya jowinjo, wabed kodgi machiegni, wanyisgi kaka timo gimoro. Mar ariyo en about culture. Kik wiwa wil gi culture wa, wapuonyi watem matek kabisa wapuonyi nyithindo culture kaka gima culture wan, kitwa gi timbewa mabe matodwa kwa ni obed collective responsibility mar sirikal gi organizations mantie mondo wang'i yore mwanyalo instill go culture wa mondo kik culture wa notimre nade o wither off. Wapuonyi nyithindwa gi kitwa gi timbewa, dhowa wa focus be gi dhowa sana, kik wiwa wil godo. Wawach dhowa ne gi nyithindo, wawe Mungu wan joka nyanam. Koro kik wiwa kud ni waruno nyithindo gi kisungu o morning to evening ni adani nyithindo wuok ka msungu. In pokiromo gi nyathi ma samoro wacho ni nasikia lakini sijui kuongea to sije kuongea ng'ia. Aseromo go mang'eny kata moko be mbese. Moko be mbesena. Mabe samoro karo tama kaka wach nikech yokoni ni ati okay ana nasikia lakini sielewi. Ero kama na Jabuya sana dawa mukami gi wach ni mogik wacheko. An gima nya wacho sama nyithindo oloro ni no wach gin nyithindo. Nyaka tagi, nyaka puonjgi. Wamigi chenro mar teach kata kako nego bed ni gibet e dweche ariyo magidhi loro ni. To mar ariyo jonyuol wawuo gi nyithindwa, wago mbaka gi nyithindwa. Sharon nyaka koro bipangi wabe wago mbaka moro kae ne wach sama koro in janyuol koro igerni ma ok idwa winjo nyathini kata samoro gombo pimo ni nitie wuoyi moro ma gintie godo e klas mamore kata ken wuoyi nitie nyako moro modwa bedo godo osiep lakini igero kidwa no bed osiep nyako moro kata wuoyi moro to chieng' mobiro kong'isi ni en nyako te odwaro bedo osiep gi nyako wadgi kata en wuoyi to en odwaro bedo osiep gi wuoyi wadgi ne wach ni sekwere ni bedo osiep
gi wuoyi kata nyako ka in nyako en gima rach ibiro timori nade. Erokamano ahinya. Gunwer manyanya kuom somonwa paro kiny makawuono puonj makare mabende osomone jopuonjre nyithindo mananeno wa kanyakla koda jonyuol kiny makawuono. Erokamano ahinya John Mukami kanyakla koda Lawrence Jabuya. Nekoro ngajwang dakika odonga mana bich kapok oromo saa 5 mar onyango. Yiena mar mondo miwete gi kanyo. Elonjo wetewa mano Joyce Duor gi Cleophas Oluoch mabende wachako godo chenro makamasa pagare mar okinyi ibed kod odiochieng' makare. Bende biwa kik wila na nyithindo madwaro ng'eyo dholuo mai TV mung'e nikech bang' ma bende ok ochuno nyaka idonj kata mana YouTube. Bang' ma wantiere gi cartoon machinglo ntiere ka mabedo probedo kung'eyo mar mondo mupuonjru makare dholuo. Kik bed marado koduoko kacha to ne anene ga lakini anakia dholuo mai TV. Oritur masani nyinga Sharon Ngao.